Machiegni kendo nya Kwaramogi, jaod bura ma Borabu Patrick Osero kwayo mondo oruch chenro mag manyo jokanyo mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC mondo ochak chenro mar nono kiew mapok oyangi makare kendo lose ward ma Kiabonyoru kaunti ma Nyamira kano tayo chenro mag chiwo mwandu ne sikunde moko 7 e bwo chenro mag CDF. Osero okwayo mondo onon kiew mantiere kar chung od bura mare ma Borabu mondo konye tieko chochni mantiere ne oganda. Osero bende okwayo mondo woda mar Bosaragei ochugi mondo okonye tero chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny. Jokanyo migawo mar somo mano oyuoro nyasino bende nosiro wacho. Limit the boundaries. Anza kuandika kitu zinaitwa memorandum kusema ya kwamba kutoka Nyanchoka mpaka Maate Mokomoni we want our ward inaitwa Bosaragei ward. Anza kuandika hizo basi ndio saa ile hakuna mjumbe, at least muko na MCA. Governor Martha Rakanithi